Ndalo moko kacha ne nitiere gima ne iwacho mane waja kelo kacha. Ni gima notimore Siaya. Padano ne penjo wan tang'o mane otimore Siaya. Magero koro matimore Siaya. To kare chalo gima nowacho machien cha. Nokoro mabiro. Koko timore. Ing'e gimomiyo walose wachni kamae Victor. Jumbe adek mokalo na yudo thuolo mar go mbaka gi jalup gavana ma Siaya. The People's Bench, William Oduol. To na penjo moro gi mirima mang'eny kabisa. Apenje ni to DG gidhier man Kaluocha to gomenda miwacho na noi ikwale county gi. Uonge kata wich kuot matin. Yani kata wuok kuodie kata matin. Mai koro kanyo wuok to koro no dhiera nikech koro ayudo kaka penjo mana penje cha tin. Victor, kapod ok ondik ji e county to ntiere budget mogo kwan ni e financial budget makama mae e jok ma wadhi ndiko to mae omenda ma wan go makata jok ma wacho ni pod ok ondiki gi ok onego be ni timore nikech department ka department bedo ga wish list margi to gikelo mar ariyo mana kaka iwacho ni mane tuk pesa kech ok adwa nuoyo gik ma jowetega osewacho wabie chuny wach nikech mae en tugo manyo tugore ma mae en kuo emomiyo winjo wacho ni ng'at mane owiro jo Siaya ka nitie ng'ama ong'e kama entie to dhi omany ne mondo os jogi ok wacho ni joma tie county ma Siaya ok jo Siaya te nikech joma tie county te nitie joma tie county ma be no kia gini ok dang' wanywandgi Victor, onge gima timore e counties gi. Ma governors gi ok ong'eyo. Ging'eyo nyaka jonek ni nyaka janeko mamiel chiro kadongo kacha. Nyaka janeko man go bei. Governors ong'eyo te. Kidwa ng'e ni ging'eyo. To temi anye do chiro kanyo kibiro ng'iyo ka joge ok obiro. Temi anye liel kata mana liel moro matin. Kibiro neno ka jok moko maweno ero governor no moeri mabe koro winjo wasani ok obiro monyisi ni gol governor ok e dhogi. To ji 370 gi 82 ma ondiki yo moko winjore to governor okia. To tie health. Mondo ng'ato wuogi mayud barupe gi teka kiwinjo je kwano gi cha. Nitiere jok mano bet mothedho gini. Nikech kigo kwano ni dhano maromo 382 gora nyisi kuom ng'at achiel mochiwo omenda matin mogik en 350. Tiende ni jogi no ochoko milion 15 ka. Koro ka jogi osechoko to en scheme molos maber. Victor, kigombo leke maboyo ni leki obed madongo kendo boyo nyaka igomb dhok be maduong' ema nyalo umo nigi to jogi no gombo leke maboyo to pien dhogi tin koro gidong' ka leke gi ong'irore ni githiano go wach koro githiano godo wach ni kamitimo gi onge to malitie mogik ni kuom osebet katimore e county gi onge atua mosekawie ne jogi koro ging'iyo godo ikwela to sami kwelo ni yath onge king'iyo no omenda ma ng'ato choko nikech mana kaka iwinjo jowa wache Victor ng'at manouso puothe nus milion cha ong'e kama otere pesa mana ni ng'acha piano ni koro tera kamiero tim gimidwaro nekech gini ng'ani osedhi ma koro gitudore nyaka go bila nekech Victor ere kaka gima chalo kamae nyalo timore makata DCI ok ong'eyo to kata ka ne gikia sama koro lipod ni owuok oko ni an kanako ene je okawe otere ne Ken okawe otere ne CC mar health. CC mar health ne be ok chame kende nikech kata ka ni wuotho e county ka Victor kech madala ni county gitin nyaka ang'i ne rawera moro mogwande ojing to tuo to timo leche ma ok ja county ka bona moro nyaka ang'i ne mabet ginene randi moro kama ma ok nega ka pile mineni to bedo ni jogi ne tiyo gi confidence tieni richo ok mar jok miluongo ni nyawawa gi gin nondik gi kaka ging'e no migi tich chik mar bribery act nitie